Piny koro ng'ato ka ng'ato wuok kendo manyo yore mag yudo kaka ginyalo goyo okang' e yor yuto. Peter Ouma Mondi mawuok Asembo Kochieng' e sub county mar Rarieda kaachiel gi minode okawo pur kaka tijgi mapile, to ok en mana pur kende, en pur machon ka gitiyo gi kodhi manyaluo. Jafwambo marwa Veronica Rogo nolimo Asembo kendo ogo mbaka gi Ouma e puothe kendo neno kaka pur manyaluo be pod en gino madhi nyime e thoth gwenge makono. Kaka natimo maber e agriculture e skul, naneno ka natieko skul to ne achaka time matin mana mag laro mag iluongo ni kirundu, mag kirundu matindo gi. Chako matin kamano osemiyo Peter majadak ma Asembo Kochieng' ei sub county mar Rarieda olony e pur kendo omor kod kaka puothe chalo gi keyo ma oyudo kokalo tiyo gi kodhi ma okano. Koro sama akano kothano tayudo ka pesa madanyiewo go kodhino okonya e yo machielo. Mae onge chemical gi sani, onge chemical moro amora, en ka en osuga to en osuga mapiwa kendo ma healthy. Kose chiek kama mo ng'wede morumo odhi opong'o koro golo kodhi. Koro kothego ema chakwa pono to wabiyo kaka wan wang'e biye e pi e besen mwaluoke mayuke go wuog odong' mana kodhi owuon. Koro kodhino ema chakwa buko gi buru to wamoye go to tuo to wakano. E puothe opidho alode ma opogore kaka skuma, osuga kod spinach. Ok oweyo chien pur mar rabuon kod soya. Bende en gi gwen kod dhok makonye e manyiwa motiyo godo e nyayo pur. Pidho gik opogore orito ndhadhu mar puodho. Kaka sani soya en cereal leguminous. Kane pok opidhe ka wapidho rabuon ka, ma is a root tuber. Kama kowaka wadhi pidho gimiluongo ni nyanya mondo orit ndhadhu mar lowo. Then okonyowa nyaka e tuoche. Mae go nitie tuoche moko maneni ka mag rabuon mogoyo. Nyanya ka bodonjo ka, obiro ka koro ka onge tuoche mamoko ma samoro ma bende ogore godo. Aidha kata bed mana oduma. Koro konyowa, crop rotation no konyowa geng'o tuoche. Owacho ni puro gik ma opogore konye e rito lowo kendo ok mi oti gi mbolea seche duto. Magi gin moko kuom okenge mag kedo gi lokruok e kor lwasi ma omako nyaka weche mag pur. Mondo wago lweny mar climate change to wa eradicate poverty, en ni nyaka to wadog e pur manyachon. Mane ipuro apura gi gik minyalo yudo. Mbolea iloso sama kaka mag gwen idhi ole puodho. Mbolea ikaka mag kul, mag dhok. Dhok tinde ng'eny. Isomba tidhi ole puodho. Magi pur ma kwanyalo dokie, to wanyalo gore gi weche mag midhierni mag kech. Wan gik moko kaka miwacho ni short term maturity gi long term maturity. Ok nyal pidho short term maturity te, nyaka kik gi long term maturity. Nitie moko ma withstand gi drought. Nitie moko ma ok withstand gi drought. Nyaka pidh gigi te. Pur makama osemiye ohala mathoth e ngimane gi mar joge. An kama adake kama nyiewo. Anyiewo gi pur. An ot madake agero gi pur. Nyasaye nomiya nyapolo. Ok an kenda. Nasetero gik moko mitero mamol gi. Pur emomiyo natero gigo. Mana gi pur achiel ni. Nyasaye omiya nyithindo. Nyithindo momiya anyuol kadede. Nyithinda gi bende somo mana gi pur. First born na notimo form 4. Pod ago kode kwano monyalo timo to mana gi pur. Second born donjo form 3. Third born bende nie form 2. Odonjo form 2 sani. Jogi te. Pure matero gi mbele. E kinde ma piny go lweny lokruok e kuto mar kor lwasi, japur onego bed motang' kendo neno ni otiyo gi yore marito alwora e nyayo pith mare. Tiyo gi yore machon, kaachiel kod pidho cham mopogore opogore kanyakla e puodho, en yo achiel mar rito alwora kendo neno ni japur oyudo keyo mabup. Arogo Veronica, Ramogi TV, Rarieda.